ng'iyane ka jaod bura mari tiyo kata okotim. Anyuola jaduong' moro mane osenindo Stanley Koimo yudore kind ywaruok e wi lowo mar jal moro ma wacho ni jaduong'no ne usone kapod ngima. Jaohala moro ma Kisii Geoffrey Asanyo wacho ni mosenindo no usone heka 400 mar lowo e gweng' ma Anyuola Transmara. Kata kamano familia ma jaduong'no to wacho ni ne giuso mana heka 40 kende ka Crispin Otieno miyo walea. Gweng' ma Intona aluora ma Ulalui Transmara West. Weche mag laro lope miyo jodak owuok oko ka gikwedo jal moro ma giwacho ni omayo wadgi puothe. Jaohala moro ma wuok Kisii ma oyangi kaka Geoffrey Asanyo wacho ni puodho ni malachne romo heka 400 en mare. Ka oluwo ni ne onyiewe kuom anyuola Stanley Koimo e higa mar 1993. Kata kamano anyuond Koimo kod jodak moko kwer ni ok ging'eyo wach nyiepo no. Hakuna hoda. Hoda ile ilikuwa imetolewa ni ya shamba ingine ya kilomita 3. Na yeye anakuja kuingilia shamba ya watu kulia asiki. Polisi na watu fulani wanaingilia shamba ya mwenyewe pamoja na chief. Alafu wanafuna mahindi wanaenda nayo. Wachlobno ojonyo chuny Angelina Koimo mane en min od wuon lowo mosenindo Stanley Koimo. Ningejulishwa kama kulikuwa na makosa ama kama angekuwa na mlalamishi angekuja tuoneshane mpaka mahali iko, kwa sababu hiyo ni unyanyasaji wa kunyanyasa wajane. Anyuola Koimo wacho ni jaduong' no uso mana heka 40 kende, ok 400 kaka Jaohala Asanyo lieko. Mimi kilio yangu kama mjane, kilio yangu kama mama, ninaomba sana. Mimi ni jirani wa rais. Mimi ni jirani ya rais. Na kwa sababu sijui mahali ya kwenda kuchukua malalamiko ili kilio yangu imfikie, nataka nielezwe leo na nijulishwe mahali nitaenda kupeleka hiyo ulalamishi yangu. Kata kamano Asanyo bende ne walosogo e yor simo ng'we yamo bende ne olero makore. Wach lobno okelo liel e gweng' ma Intona ka jodak moko oumo igi piny nyaka giyud dwoko magidwaro e wi lobno. Crispin Otieno, Ramogi TV, Transmara.